aparo ni wago mos ne jok mo familia gi mo wito ngimagi to kendo ji nyaka bed mo careful. To gimomako dhoga ni hinyruok ma kama otimore sama lakteche bende ogomo to ineno kama ok wamiyo pek ahinya kaka piny. Ma nyiso ni wan gi ng'ikni e yo mar critical care service e health care. Kech Voi kaka ing'e kacha en county and nyaka bed ni gin kata ka county referral hospital. To ka koro nyiso ni nyaka care bed brought mana to Nairobi critical care, then nyiso ni nitie gimoro mong'ikni kuondego. Koro apani sirikal nyaka ng'i malong'o paro mar gimomiyo lakteche ogomo, nikech mano ji mang'eny nyalo hinyore komedo dhi mbele kamano. Ayero kamano ahinya, pod wamedo mana kwayo negi chango mapiyo jogo ma bende owito joheragi e masira ma kamago. Nyasaye mar mondo mi omigi chuny mano mar horuok e kindegi magi kale mateka. Otieno Panya na ng'adi e kinde mane ileronwa kotudore kod wechego mag ITIMS ahinya to e sekta mar ohala kae. Gima timore, gima temo kelo en ni ing'eni ka iwinjo headache, iwinjo wich bar, ok idhi hospital tidhi, kata chemist tidhi kao Panadol, tiende ni wathiedho symptoms. Wang'iyo ni to ang'o maketho wendi wa mang'eny? Achiel kuomgi gin ukora kata na corruption manitie sekta mar ohala kae. Tiende ni